Okiny makawuono thund wach mabende wadwani mondo watwagi otenre kod jochung' maonge duond buche mabende gi dho ngere luongo ni independent candidates. Gisani kaluwore gi nonro mabende IEBC nochiwo ne oganda ma pacho kaendi, jogo mabende biro chung' kar kendgi gin ji madirom 5,800 kod achiel. E thuolo mar tend piny Kenya oywayo oganda madirom 30 kod 8. E thuolo mano mar governors oywayo joma dirom 70 kod 4. Woman rep ji madirom 90 kod 8. MPs magoeko jood bura ji madirom 740 kod 8. Kabende MCAs gin ji madirom 4,730 kod 8. E thuolo mar Senate gin ji madirom 108. Emomiyo kiny makawuono nyako Ramogi juang' wadwa twak kaluwore gi thuond wach makamani. Kabende piny Kenya wang'eni wadong' mana gi thuolo manok. Wadong' mana gi ndalo madirom 80 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Emomiyo kiny makawuono kan kenda mar mondo mi watwak kaluwore gi thuond wach makamaindi. Antiere gi wakili mano okila Kamaloka Brian Onyango mabendo timonwa limbe okinyi makawuono. Brian amusi misawa. Misawa inya. Ichio nade? Achio maber, to in? Amba chio maber. Erokamano. To koro piny Kenya mabende koro wachomo mana ndalo 80 to dhie yiero maduong'. Ing'eni ma en historia ma higani mabende piny Kenya koro keto. Kabende koro thuolo mago mag jogoeko mochung' kar kendgi maonge duond buche. Ineno kanyo ka namba mabende IEBC nochiwo en 5,800 kod 1. Ineno ka wachomo kanyo. Kalure gi chike ma wan godo sani. Aneno ka wach independent candidates kata jochung' kar kendgi en gima anyalo wache kaka en revolution. Nikech inyalo paro ka ndalo machon katiba machon mar Kenya ne wacho ni king'iyo katiba mokwongo mane wan godo iluongo ni the Independence Constitution. The Independence Constitution noko wacho gimoro amora kalure gi chama. Okay? Kasto bang'e jokanu nobiro mo okelo kipengele moro miluongo ni section 2A. Koro 2A ni nowacho ni the Kenya African National Union shall be the only party. Emo miluongo ni one party state. Kasto bang'e jatendo Raila Odinga, Martha Karua gini gi joma ne nie revolution machalo William Mutunga gini nodhi okelo ywak ma bang'e 1992 Moi nodhi otimo gimiluongo ni repeal. Koro nogolo section 2A matiende ni section 2A mane wacho ni KANU kende mane party nogol. Koro bang' mano parties mang'eny nokel. Okay? Koro bang'e 10th August 2010 kane wabiro gi pen chike manyien iluongo ni Constitution of Kenya 2010 emano kelo article manyien iluongo ni article 85 mawacho ni other than kidwa chung' e office inyalo chung' gi chama kata inyalo chung' kar kendi iluongo ni independent candidates. Koro bang'e 2010 election mokwongo mane wabedogo with independent candidates ne en 2013. Kendo nineno ka 2013 ne wabedo gi independent candidates mang'eny. Ma en gima nyien ma jo Kenya osebedo ka process. Kendo bedo ni ging'eny wang'ni en mana ranyisi ni jo Kenya winjo chik ni maber. Wacho ni mana ranyisi to jomoko bende wacho na ne mbui kanya ka bende jomoko wacho ni koro kwana ka ng'eny kamano. Dibed ni gin jogo madwa ketho ne jowetegi ombulu. Nitie ng'eni ma en siasa. Kendo nitie jidonje siasa gi geno mopogore opogore. Nitie joma donjo mondo gikaw kura, nitie joma donjo mondo giketh ne jawadgi kura, nitie joma donjo mondo gipog kura nikech en siasa. Koro anyalo wacho ni independent candidates mang'eny maneno gin joma dwa kaw kura. Nikech gin ng'eny gi gin joma party gi kata chama gi okomiyo gi certificate. Okay? Koro ka chama okomi certificate chik yieni mondo ichung'. Koro ng'eny gi gin joma dwa chung' gi kura. To ng'eny gi bende gin joma dwa pogo kura nikech
king'iyo kaka pinywani chalo en ni jigoga kura kalure gi kuma ji aye koro inyalo yudo ka ji mang'eny ng'ato kochung ni ng'ato kochung e gweng'u to jo gweng'u nyalo gochone koro king'iyo kaka mana nyuola ichako ga nyuola kanyo ba nyuola nyalo gochoni kata oyo familia mari familia ingeni king'iyo kaka jo Kenya goga kura ng'eny jo Kenya goga kura kalure gi chama to atamalo maduong' ahinya be go kura kalure ga nyuola koro inyalo yudo ka an Brian achung e position moro to aonge chama ma ji dwaro lakini jo gweng'wa to bogo na kura nikech aja gweng'gi kata aja thurgi koro ji mang'eny nyalo go kura on the basis of the candidate and aparo ni mane gima onego ji obed ni timo nikech kata king'iyo developed countries machalo United Kingdom gi USA independent candidates beniga gi kargi magimako kendo ntie states and areas ma ong'e maber ni kae ng'ama ochung' kar kende ema nyaka lo ing'eni piny Kenya bende sani en historia mathoth nyakwara Ramogi bende paro nyalo bedo kodwa e twak makamaendi kioronwa ote magi pachi kaluwore gi thuond wach makamaendi jochung' kar kende gi mabende koro kwan gi omedre yiero mahigani namba mar SMS 26000 mbui mar Facebook kaka pili yudowa achiel kachiel abinyalo tudri kode mbui mar Facebook yuda Sharon Ong'ao mana kaparo ni jochung' kar kende gi mano mahigani e thuolo mar tend piny Kenya oyo ji 38 Brian ing'eni e yiero mokalo mar higa mar 2017 kiriwo achung' kar kenda gi joma nochung' kod duond bura na gin mana ji madiro maboro jotelo madiro maboro sani gin jotelo 38 mago mag achung' kar kendgi maonge magi ka ing'eni pok oriw mochung' gi duond bura okang' makamaendi dhi kata mna chalo nade e yiero maduong' ma karo kochopo chieng' tarik 9 ballot papers dhi chalo nade mokwongo sama owuoyni ntie pend chike ma moketo kaka jochung' kendgi nyalo chung' nikech the first thing mitimo ka in jachung' kendi en itimo gimiluongo ni clearance koro ntie office miluongo ni registrar of political parties indiko ne jo registrar of political parties kendo ikone ni adwa ni registrar of political parties indik na barua kendo idwa ni register political parties ondik ni barua kawacho ni Joyce ni oken onge chama mora is not a member of any political party bang' kisendiko kamano iyudo clearance from the register of political parties kiseyudo register kiseyudo clearance mar register of political parties tikao barua mar register political parties ni kasikawo gimiluongo ni symbol mari ma aneno ka jomoko kelo ong'er jomoko bo kelo symbols no bende wan walose kata mana ranyisi ma bende gisechiwo kamano koro kisekawo documents gite titero ne IBC alright koro kisetero ne IBC to IBC nigi regulations mag puodhi koro sama wawuoyni joma IBC oselando gin joma otimo application wawinjire koro sama wawuoyni wawuoyo gi joma osetero barupegi koro sani ok wanyalo wacho conclusively ni mage jok madhi chung' kaka independent candidates aila kiwinjo sani ji over 40 ochung' kaka independent candidates for the position of president gidwa bedo ker mar Kenya ka gitero barupegi lakini IBC emadhe puodho to kendo kaka wang'eyo king'iyo from 2013 election ji mang'eny nochiwo application mar bedo independent candidate as president but bang'e iyudo ni apani ji 4 kende emano puodhi to kata mna kiwacho kata mna wach puodho IBC ka puodho gi bende naneno ka gichiwo chieng' tarik 23 ma bende biro bedo chieng' wuok tich mar mondo mi opuodhi gi mar mondo mi gidhi ringe kombe mopogore bende kata mako pogre gi mano kose puodhi gi IBC par ni nitiere returning officers mago ma bende jochung' laro komb governors jod bura manyaka puodhi gi joma chung' laro komb ten piny Kenya bende nyaka puodhi bende gi returning officers mamoko ntie puodh in different stages puodh mokwongo kaka ne wasewacho en register political parties mar ariyo en independent election and boundaries commission kendo IBC katimo puodh to ging'iyo pend chike for example
kichung kaka mbunge nyaka ibed gi at least form 4 certificate. Kichung kaka MCA mano nyaka gingi qualifications magi. Koro banka gisetimo puodhni IBC ema nikech ngeni kata returning officers gi magi officers mag IBC. Koro returning officers gi gima gitimo en mana kaka IBC owacho. Right? Koro the only role majo returning officers timo en mana puodho agents. Puodho agents and puodho kaka yiero dhi timore e ground. Okay? Koro returning officers ok dhi timo nu puodh mar adek. Gin gima gidhi timo gin mana ka en puodh to en mana puodh matin mar kaka yiero idhi tim. Bende koro wachopo kar ranyisi kanyo. Kar ranyisi bende ranyisi ok nego bed ni chalore. Kaponi an abiro gi mara kaka puoyo, samoro Brani biro gi mari kata ramna kaka Geta. Bende nesiro ramna thuolo mar ng'iyo moko kuom ranyisi ma bende jochung' kar kendgi nosechiwo ne IBC. Aneno ranyisi mang'eny kendo e kipengele mar katiba nitie gimiluongo ni the freedom of expression. Kendo freedom of expression king'iye kaka ondike katiba wa makawuono en ni oyieni nyisri e yo moro amora midwaro so long as yo midwaro ni does not incite. Koro king'iyo symbols ma jogi oketo aseneno ka jomoko keto ong'er, jomoko boketo starring mar mtoka, jomoko keto yedhe, jomoko oketo nyaka njaga. To king'iyo regulations mag IBC, kendo IBC is a state institution, kendo gibedo guided with the same regulations gi register of companies. Mawacho ni symbol mora mora kata nying mora mora manyalo incite violence, kata manyalo kelo gimiluongo ni public embarrassment, and gimora mora makelo manyalo kelo injury, manyalo kelo ichwang, kata nyalo kelo wich kuot maduong'. Manyalo kelo wich kuot, kata nyalo affect gimilongo ni public health. Mano gimoko yiene. Koro sama uwe ni IBC nyalo puodho, kendo IBC ni gina ratiro mar wacho ni symbol ni en symbol manyalo kelo tulo. Kendo symbol ni en symbol manyalo kelo wich kuot ne oganda. Ma IBC nyaka chungo moko kuom ranyisi kata na symbols magitiyogo. IBC ni gira ratiro mar chungo IBC ni gira ratiro mar chungo ranyisi moko. Lakini gima daher munda konjo joneno magwa en ni samikelo ranyisi e office IBC ntie registrars or ntie clerks maneno barupegi. Okay? Koro at that stage ntie clerks mosekonoga jochung' moko ni mae kaka waneno ma ok dhi yedhi many moro. Iwinjo, and that is part of their work. So that sama IBC the puodho ranyisi gi keto negi tich mayot. Koro ng'eny kuom gi nyaka nyis joneno wani ng'eny kuom ranyisi mochiw sani ng'eny gi ok bigol. Koro candidates moko eminyalo gol nikech gionge qualifications moko, lakini ng'eny ranyisi ipuodho ga sami kelo. Lakini kaka chik dwaro en ni IBC bang' kusekelo IBC nyalo puodho kata nyalo teng'o oko. Koro we expect ni IBC nyalo golo jomoko, especially ka gineno ni ranyisi moko gi nyalo incite violence. So ok nyal nyisi gini giloke nikech ranyisi dong samoro ng'ato nyalo kata mana kawo moro amora. Ntie gimiluongo ni statutory timelines. Okay? Kendo iyudo ka article 138 mar katiba wacho ni independent candidate nyaka puodhi 3 months to the election. Koro IBC be ng'iyo deadline. Okay? IBC be ng'iyo deadline mare mar kikatiba mabe kaka nawasewacho ni IBC ok nyal loko timelines, ok nyal choro timelines. Okay? Koro IBC ng'iyo timelines. Ka timelines oyienegi nyiso candidate ni mondo okel ranyisi moro ginyalo yiene. Lakini ka timelines okadho to nyal, and in most cases itimuga gigi at the last stages. Kendo king'iyo sani 3 months to the election, I think en mana June mawadhi en. Okay? Koro there's a great likelihood ni ka ranyisi mario teng'o oko imbo teng'i oko.
Ero kama na inya gero nya kwa Ramogi Juang winjo mano makara no kama moko kuom ose yuoro kendo uneno chenro makama India achiel kachiel mbui marwa mar Facebook aparo mnasoma moko kuom ote mabende donjonwa gi sani. Esto Duori wacho ni neno chenro kiwuok Sega Airport. Florence Alex Mambo wacho ni watch live from Kodera Forest. Felix Asembi wacho ni ntiere Nairobi CBD. Afael Kosuda wacho ni neno chenro achiel kachiel kiwuok Nairobi City. James Ravez wacho ni ntiere Mabera mantiere Migori. Lennox Uching wacho ni Ramogi ler. Wacho ni rito Calligraph Jones mosna Alego BD mantiere Bondo Town kanyo. Owino Bonyeze imbendi wacho ni sedonjo kintiere Awendo. Tabs KE imbedani ni luo chenro achiel kachiel. To kumi wapachi kaluore gi thuond wacho ama bende wacho okinyi makawuono jogo mabende chung kar kendegi. Ka bende kwan makamano oheo 5,000. Mana kami kwan makamano gin 5,000 801. Jogo eko mabende koro osechung oko mar laro kombe mopogore e nyim yiero maduong' mabiro mabende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Brian waselose kaluore gi ranyisi. Walose moko kuom kata requirements gik mabende idwaro godo jochung kar kendgi gi. Nano moro idwaro gi signatures mano sei kata mana madirom 2,000. To kan mana signatures kende ni goro 2,000. Signatures makamaendi ka ng'ato chuo kata mana koki oketi nyaka gi copy mare mar ID mano mar opande. Koro erokamano. King'iyo article 137 mar katiba marwa. Gi 138 milongo ni procedure for election of president. Kendo ker kiyiero to ntie kaka chik dwaro ni ker kik beda ng'at ma jomoko ema dwaro because ker en a symbol of national unity. Koro emomiyo katiba kanindiko to nowach ni ker kapoko yieri nyaka ibed gi endorsement mar jelo fario in 24 counties because one gave 47 counties, half of them and 23 and a half. To koro 24 counties gi nyaka yud signatures ji elofario. Kendo kangato goni mare counties prario kodangwen makoro kila ngato madhi chung kar kende kaka jaten piny Kenya gi independent nyaka dhie gwenge madirom prario kodangwen gi. Yes, counties prario kodangwen. So you need at least 48,000 signatures and 48,000 copies of ID. Kendo watch copies of ID ni nonge 2013. Kinyalo paro maber. Tuntie regulations manyien kendo regulations ko kinyalo paro maber negi in part of gik mane koto wacho a case mar BBI mar verification of signatures. Koro gima chon netimo en ni imanya jelo fario so long as iketo form ikaw form from IBC kendo form no nigi ward gi constituency mar ng'ama ndiko ni signature gi county. Kise manyo ji elofario per county timanyo gi jelo fario per county for 24 counties, at least 24 counties. Kaso ng'at mora magoni signature nyaka ket copy ni mar ID nikech nofweny kendo ndalogo nofweny apani ndalogo niluongo ni punguza mzigo bill. Kendo kinyalo paro ka jopunguza mzigo no yudo signatures jopunguza mzigo mar third way allowance gi oko a Kenya mane gi yudo signatures. Kendo jo IBC bange noneno signatures moko ma kinyalo paro jomoko nogolo nyaka paka. Jomoko golo nyaka paka rombo yang. Koro sani IBC dwaro ni kiseketo signature ni ti ikaw ID ni matene ni iwacho ni adier inemi timo signature inemi keto signature mondo ko yudo bange ni ngato no go ni signature kendo no kaw ID ni mano en offense. To mano paro mariek nikech ing'e kata mna opande kacha bende nitiere gi signature mari. Makoro signature cha kaya wani se kawe ichwoe kacha to ichaki kawe bawe kanyo ng'eni apadi gi bro dhi magi ng'eni bende mano signature ni kosoyo. Kamano in fact sani gi matimre en ni IBC Communication Authority of Kenya gi IBC gi National ilongo ni National Registration Service jogo manigi IDs wa gi jomani chiwo huduma namba ka systems gi sani okel pamoja for purposes of supporting election mar IBC. Koro sani IBC ko yud ID ni okay ko yud signature ni to give the system to gi kaw ID number ni kendo ntie system maka gi ndiko ID number ni to tango ni Joyce ngama chalo kama ogoche ward makama to gi ng'iyo form gi ng'ini ng'enyne inyalo yudo ka ng'ato
odak ga Nairobi ka lakini nogocho ga gweng Homa Bay to ng'ato okaw signature ne nikech inyalo yudo ka seche moko ka wadonjo ga kirimo mtoka kasi idonje billings gi yudo ga kasi seche moko ikwai ID ni kasi ikwai signature koro nitie jomoko mano fweny ni golo signature skunde go to ng'enyne yudo ka an seche moko na donjo gi mtoka Homa Bay to an agocho Nairobi ka to king'iyo signature na ogo ka gima ago kura Homa Bay koro mag gik ma IBC temo ketho okay temo ketho nikech ka gitiyo gi system mag yudo communication authority gi NIMS to ging'iyo ni adier ng'amo ondiko signature ni nyaka bed ni en motimo signature okogone signature kende lakini gima nyaka wach kendo en ni signatures are not registerable in Kenya kidhi e pinje moko maoko machalo England gi Russia England Russia gi China gini gin gi regime mar ndiko signature matiende ni kigo signature nino to signature nino bedo registered matiende ni gimora mora mindiko kati idhi e bank kati idhi kanye signature no ema nyaka match mane manya kitigo lakini Kenya ka ingeni Kenya ka chiko yieni ni signature na mar ID okay signature na mar ID nyalo pogore gi signature matiyo go e bank nikech inyalo yudo ka jo Kenya ng'eny jo Kenya nigi bank accounts kata beach to kendo bank account mar bank ni signature makete bank ni nyalo bedo no pogore gi signature bank machielo koro process ma IBC timo ni okadho ne signature koro ng'enyne ging'iyo kaka signature mar ID chalre gi signature mama okay lakini they go a step further to verify through the system kendo ging'iyo ka be adier nyaka bed ni ine go signature ni kendo magi suspect gigolo oko kendo ka gigolo oko to giyudo ni gi signature matin ni 2,000 but in any of these 24 counties to mane ka kibedo disqualified kendo an gigeno ni jochung mag president madhi 55 sanigi apani gino nyalo golo ng'eny ji oko nyalo end up kata gi ji 30 kata ji 20 but mano en mana IBC ema warito pero kamana eja IBC ema warito to bende kata mna gwenge makaluo bende wantiere gi jomochung kar kendgi kata ka director mara boss yudo moko kuom jotelo ma bende chung kar kendgi e gwenge mag Nyanza kwa kamano kwa rango moko kuom nyinge mag jotelo mochung kar kendgi e gwenge mag Nyanza brand bende jochung kar kendgi gi bende ntiere omenda ma ujo nego bende gi chulo duol mar IBC seche ma bende koro gisegombo kata mna gisechiwo dwaro mar gi mar chung nano kanya IBC bende no kaone gi kata mna ndiko ni kaponi chung kar kendi kata mna kaponi chung e lemo ichulo ne competent Piny Kenya ichulo siling madirom 200,000 ne jogo eko mantiere gi ng'ol mine kanyakla gi rowere nano kanyo kochiwne gi nigi chulo siling 100,000 okang' ma kama indiketo gi kanye pesa ma ji nigodo koso ratiro ma ji nigodo e seche ma bende namba ma kama gi medore apani ratiro ma ji nigo nikech king'iyo ahero kendo kako okila ahero ng'iyo other states lewo ni comparative jurisprudence king'iyo USA kata king'iyo USA kapok ichung president ntie onego beni ikelo kura ma banka kura osego onego beni inigi at least a number of votes ma in under the US laws kikelo kura matin ne ma idwaro no to ntie fine michulo matin ni okoyie ni chunga ni nikech apane jo class wanyalo gochona kuro wachung in the US kigo kura to yudo less than I think it is 1 million votes mane lemo maten pin ntie fine michulo matin ni by the time mano koro iminya ka kum nikech okoyie nikech maen telo ken walo koro king'iyo gi pesa ma jo IBC chulo I believe it is also a way of reducing joma walo okay it is a way of reducing joma walo nikech mondi kaw silingi 200,000 mondi ter IBC nikech pesa no oken refundable kendo king'iyo mar party ntie parties mar refund ntie parties mar refund kise chulo nomination papers alafu bang'e gidhi gimiyo ng'ato ticket to direct nomination ntie parties maduoko ni pesa lakini IBC
chik wacho ni kise kao pesa ni mar kao nomination papers go pesa no is non-refundable. In fact pesa no ok dhi ABC, pesa no is en pesa madhi exchequer, okay, kendo KRA madhi kawe, but then it is a source of revenue. Kosedhi. Koro matiende ni keto pesa ni kaka requirement and one of the ways mar doko piny joma chung. Mar ariyo en also increasing the seriousness mag jochung. Kendo kifwenyo ni ng'ato nyalo golo pesa ne mondo odhi ochung, mano tiende ni nitie conviction moro ma en go e chung. Mar adek en ni sama pesa ni ogol, okay, sama pesa ni ogol, you create a binding contract between IEBC and yourself, and you sign gimilongo ni electoral code of conduct. Koro electoral code of conduct ni samisa inemi chulo pesa ni, you are bound by it. Matine ni ka electoral code of conduct wacho ni okonego beni donje WhatsApp sa boro tieno tidonjo, mano en ground mayot mar IBC goli. Okay, koro ilongo ni you donate your rights, you donate some of your rights. Koro okichal rights gi ratiro meki ok chalre gi wan jomoko chung. Koro chal ka gima IBC magai. IBC magai nikech IBC magayo yiero. To kar joma chung kar kendgi no bende naneno jago moro mong'ere kaka Nixon Kukubo. Ing'eni en bende ne ntiere yiero mar higa mar 2017 kendo nochung kar kende. Embera neno wang' ni en achiel kuom jogo eko ma bende biro chung kar kendgi. Kata kamano nyakwara Ramogi Juang kwadhi e counties magwa. Bang' welo ma bende notim koda duond buche mopogore ntiere jok ma bende nowala mochiwne gi otiko ma bende nagi mor gi okang' makamano. Ntiere jok ma bende nokawo okang' makamano e yo makende ka bende nagwacho ni ok giyie kod duoko ma bende nochiwe welo mopogore mamiyo gidhi gichung' kar kendegi gi maonge kod otiko. Moko bende igi nowang' ma bende olale paw siasa. Kata kamano ntiere moko ma bende koro gisani osewuok oko ka bende giwacho ni kata bed ni welo notim mag duond buche to noko chiwna otiko makamano kata samoro nokoyombo. Moko bende osewuok oko ma bende koro wacho ni gichung' kar kendgi. Wadhi ne kaunti ma Siaya mar mondo mi wane moko kuom jotelo mopogore ma bende ochunga kar kendgi. E kaunti ma Siaya kanyo kwa Ramogi Juang neno moko kuom jogo ma bende chung kar kendgi nyinge ma bende nene kombo gavana kanyo. Ntiere mar William Ochieng Otieno. Kisumo kanya lemo mar kombo gavana bende neno moko mochung kar kendgi. Ogada Brand Mandela, Okindo Shadrack Omondi, Meso Awuor Beryl, Mirenga Ken Mirenga. Mago jok ma bende biro laro kombo gavana e kaunti ma Siaya gi Kisumo maonge duond bura mora. Kwadhi nyime wadhi e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay kanyo bende wanene lemo mar kom mar gavana jogo ma bende biro chung kar kendgi. Evans Odhiambo Kidero nowuok oko ayenga ka bende wacho ni dhi chung e lemo mar gavana mar Homa Bay. Migori waneno kanyo Mwabe Philip Ogwari, Okongo Robert Kennedy kanyakla gi Ngao Joseph Owuor. Mago mag lemo mag komb gavana. Kwadhi e lemo machielo wadhi nyaka e kaunti ma Siaya, mano lemo machielo, mano lemo mar kom mar gavana mar Senate kama bende waneno kanyo kwachako gi Siaya Otieno Ismail Atudo, Yogo Tony Yogo Okinda Okongo Julius. Mano kaunti ma Siaya. Senate kaunti ma Homa Bay wantiere gi Okendo David Otieno, Oyugi Kenneth Kambona, Joel David, Otieno Michael Kojo. Migori kanyo wantiere gi Mijungu Beli Gaharam Okumu ma bende koro wacho no dhi chung kar kende e lemo mar Senate e counties mopogore. Bende patinya kwa Ramogi Juang bende wantiere gi jod bura ma bende biro chung kar kendgi. We wane moko kuom jod bura ma bende biro chung kar kendgi. Mano kwa chako gi kaunti ma Siaya ntiere Onyango Caroline, ntiere Ochieng Mildred, Kisumo kanyo wantiere gi Omondi Rose Kisia. Homa Bay wantiere gi Ogweno Easter Elizabeth, Nyandiek Tabitha Achieng, Odaje William Umburo, Marusha Molin, mano kom mar county kata kiero woman rep. Mago jok ma bende koro oseyangore ni dhi chung kar kendgi. E county ma Migori eka ni ka bende ntiere mamoko. County ma Migori kanyo bende jochung kar kendgi waneno kanyo Mohamed Fatuma Zainabu, Sirega Josephine Achieng, Odie Helena Dhiambo Ochuodho, Zilpa Odlin. Mago jok ma bende koro oseyangore ni koro gibro chung kar kendgi bang' ka bende
welo kano setim to nok giyombo welo makamano. Kata kamano kombe duto te, obed mar governor, obed mar senate, obed mar od bura, mano mung'ere kaka women rep. Gin mana kombe mayuayo mana jal achiel. Ineno counties mago makalu bende nyinge, kata mna moko kuom nyinge mabende nwasomo kanyo. Gin jogo mabende nokomor kaka welo notim, kabende nagiseyo welo, kata mna kuom mar welo. Nwaneno Fatuma e county ma Migori mabende noyok matamre gi nono ni welo nokotime yo makare gi moko mathoth mabende waneno kanyo. Kora keno kang makama endi koro biro keto gi kar machalo nade, campaigns dwa timore nade. Nikech ang'eni official date kata mana odiochieng' mabende IBC no yango mar timo campaigns en chieng' tarik 29. Waseneno ka campaigns osebedo ka dhi nyime kor gwenge. King'iyo joma kawo nomination e counties mag Kaluowa, ifwenyo ni ng'eny kuomgi, I think 90% gin joma osebedo ka associate gi party moro. Ala king'iyo county ma Homa Bay, Governor Kidero osebedo ja ODM life member. Koro ng'eny jomochung' gi independent Kaluowa ka, ng'eny gi nigi identity moro mar party ma koro giwuoke. To king'iyo kaka elections dhi timore, bedo gi candidates mang'eny, okay? Kendo bedo gi candidates mang'eny positions ma moko gi. It is one of the ways of encouraging people to, it is one of the ways mar keto ji mondo dhi ogo ombulu. Nikech kifwenyo ni, for example, debed ni one kaka county, wach kata ni county mar Siaya. Ka county mar Siaya nosewacho ni one candidate mar ODM ni kende mochung'. Katiba wacho ni ka ng'at achiel kende mochung', yiero ok tim e position no. Kendo kata article 138 wacho ni ka ng'at achiel kende mochung' president, yiero ok tim kabisa. Kendo aneno ka chung' mar independent candidates gi en achiel kuom ranyisi ni jo Kenya dwa dhi go kura. Nikech kifwenyo ni in kaka ja ODM kata kabed ni chama mari ema duong' e area marino, okay? Kendo ng'enyne ifwenyo ga ni kiseyudo otiko mar chama maber e area marino, onge tiende timo election. Lakini the moment independent candidate osedonjo kacha, mano tiende ni election nyaka tim. Kendo embe onyalo yombo yiero, okay? Okinyal bedo sure ahinya. Owinjire. Koro bedo gi jo independent candidates gi and one of the ways of keto jogi mondo odhi ogo kura, kendo omi jo Kenya an alternative choice. Kendo another thing daher mondo anyis joneno magwa en ni independent candidate ni, it is a concept, en concept mar election kende. Matine ni bang' ka ng'ani oseyier, okay? Bang' ka ng'ani oseyier, wach kata ni wami example mar bunge kata county assembly. Ng'ato koseyier odonje bunge, ng'ani koro en member, okay? En member, is not a member of a member elected by independent candidates, kata a member elected by a party. King'iyo bunge marwa nigi 47 elected senators. 47 elected senators ni imiyo gi membership number. Matina ni ka in senator ma Mombasa, in member number 1. Okay? Matina ni ka in member number 1, ok ng'in ka in ja ODM, kata in ja UDA, kata in ja chama mora, kata in ja independent. Mano ok ng'i. Giming'iyo en membership mari. Emomiyo king'iyo a very good number of county assembly, including county mar Homa Bay. Ng'ama, for example, no year leader of majority. Okay? Apa ni nen deputy leader of majority, nen ja independent. Kendo king'iyo katiba, inyalo pani leader of majority ni onego bed ni en a member of the party. Matine ni ng'ato nyalo bedo elected kata mana leader of majority, kata leader of minority, kata mana service commission mar parliament, kata mar county assembly. Obedi ni nen ja independent kata oyo. Matine ni independent candidates nigi ratiro machalre bang' koseyiergi. Bang' koseyiergi gichope od bura, bedo od bura maduong' mar senate giromre. Koro ka dhogi mit, inyalo convince joma party gi nigi ji mang'eny mondo giketi office. En mana ni parties oheroga ni giketo ng'atgi. Nikech one of the advantages of electing ng'ama ja party en ni
ntie party system miluongo ni de whipping. Matiende ni for example ka jo ODM kata ka jo Kenya dwani wa pass bill ni party nigi way mar nyisi ni nyaka tim kama. Ngini ja independent and independent eno kunyal kone. Kendo kikone toko timo onge gimi nyalo timo. Onge ramna kumora mora minyalo kawo. Onge kumora mora minyalo timo. Lakini ka inja party to party osewacho ni gini wadhi support. Kasi ikoso moke support. Ginyalo golie e committee, ginyalo kata golie e party membership. Kendo ngini katiba wacho ni ko golie party membership. Ki lose membership ni mar party. So you automatically lose your position e chama. Emomiyo inyalo paro ka Laisha Jumwa Isaac Mwaura gini kano gwe oko e party gi ne giringe court nikech ginge maber ni ko goli e chama mari to position mari kata obed ni no yierie inyalo mingat igoli oko by election timere inyalo mingat ma chak manu kata mana yiero bende e manu nyaka yiero luongo ni by election matene ni ka in independent candidates in gi advantages ni onge ngama nyalo timo ni gimoro aila no to ka onge ngama nyalo timo ni gimoro aila no koro gisani makora neno ka kwana jogo ma bende biro chung kar kendgi gingeny moloyo kaponi IBC biro podhogi tapo kata mana ni samoro yiero maduong ma bende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 odhi oyiergi kwan buora mag independent candidates e od bura koro ngeny kata mana maloyo ma opuodh kata mana moyiergi duond buche nyalo chalo nade kata mana e okenge mag kadho chike mano nyalo bedo matek nyaka wachi especially ka ngamo ohingo position mar ker obedo ngama ja party matene lakini kingiyo kaka chama oketi kaka katiba ondiki ni president is independent from parliament matene ni president pod nyalo bedo piny gi jo independent candidates gi kata chama mora nyalo bedo piny gi jo independent candidates gi mondo ja independent candidates gi o support a position margi e chama e bunge lakini gimanyaki ng'e ni one of the ways of being declared ni you're no longer an independent candidate if you register to a party. For example ka in no yeri kaka independent candidates but while still in office I donje party I register as a party member it means ni ratiro mari mar chung kaka independent candidates kata mar bedo gi office no kaka independent candidates ni olaloko koro inyalo mano position mari no nyaka tim ne by election lakini kingiyo gi regulations masani IBC tiyogo IBC be realistic I think ni bang April bang February 1st February when deadline mar wuok e chama nikech wuok e chama donje chama moro be nigi statutory timelines mare koro gimane IBC owacho en ni bang deadline mar wuok e chama mari ngato kane bed ne wuok to complaint ok no kelne IBC by election ok bitim nikech be seche moko IBC ngiyo pesa midhi tigo for example ngato wuok e chama to odong mana gi 6 months mondo yiero tim IBC ngiyo standards go to ngiyo ni ok onego bedni wadok timo by election to the general election is 6 months to go. Ero kama na inano kama kukumi bendo semwala kaindi kacha kwa lines magwa maga SMS awinje pachu kaluore gi thundu wacho marudichi makawuono mar jogwe kuma bendo chunkar kendegi bende ngato madichuo nyalo laro kom woman rep ya walap dhoga ndong to ane dichuo to wach to third gender rule makoro ji osebedo kata mana kadhiro kom woman rep dogan maranga mamiyo kosa wacho marach sani sama uweni ni kom woman rep nikech kingiyo katiba kaka katiba nokel kipengele mar woman rep ni kipengele mar create gender parity kingiyo countries machalo Rwanda Rwanda ngeni nigi wabunge mang'eny mamon molo madichuo koro gin ka gikelo affirmative action to gibo wacho ni nitie man rep moro lakini Kenya waka kingiyo history marwa joma mono sebedo ka onge positions ma elective okay koro the purpose of the county ilongo ni county MP in fact okay woman rep county member of parliament sani qualification ma IBC oketo kata ma chiko keto eni nyakobed female lakini gimanyaki ng'e ni chik inyalo lok samora okay koro yiero wawach kata ni yiero ma wadhi sani ni mon
ji odhi oyiero mon mang'eny. Okay, makoro minority obedo joma chuo. Koro ka wachopo ndalogo to chik inyalo lok mar yiene dichuo mondo odhi e county. To gisani gi chik masane ni komumandre kata mana mar jaod bura ma county gin mag mine. En man mine. Koro kitero papers gi, ingeni samitero papers gi ka IBC, ka ulap dhogi ndong to form gibu miya. Kendo ibo chula pesa mar ka nomination. Lakini gibo timo gazettement ma wacho ni you are not qualified. In fact, gibo ndiko ni barua mondo ndikni ni you are not qualified because it is a seat for now reserved for women. Yes. Chalo ka seats ma are reserved for youths mag nomination gi mag youths and jokman gi ngol. Jokman gi ngol. Kamano. Bende intere janoma mar maoro kanya Sharon aneni ka an Dandora an Collins ja independent ma olap dhoge ndong ne kom mar MCA Dandora phase 4 gi 5 higa mar 2027. Ageno ni Collins iyudo puonj makare ma bende wakili puonj wagodo duchi makawuodo bende kaluwore kata na gipende chike mapacho kaindi donge wakili. Kamano. Hello Ramogi tivani no maler sana kantiere Homa Bay wacho ni ne jako chiero kabana inya Ramogi TV bende ne no makare nyinga ene makileta Dhiambo kawuok pap onditi. Kadonje mbui wa mar Facebook parni Facebook bende yudowa achiel kachiel. Roslyn Corazon iwacho ni koso demokrasia party emomiyo tipo independent candidates dhikelo jemo mbele ka. Dibedi ni karamna choch ni maga parties magwa mantiere kor gwenge mpogore momeni koro jikoro chung kar kendegi. Achid nade makone kod kocha maluoro parties. Aparo ni kaka nase wacho apani 90% of jomochung independent candidates gin joma ok no mor gi kaka ne parties otimo nomination. Kendo king'iyo maber jomoko nofwenya ni kaka ne party otimo nomination yiero mokadho. Okay? Koro nentie a great likelihood ni party dhi timo nomination manigi tulo. Koro nitie joma no owacha ni onge tiende atem we adhi independent. Lakini nitie joma be notemo. Okay? Nitie joma notemo nomination mar party. Kendo nomination gi nokodhi maber according to them. Kendo jogi ng'eny gi no wuok oko. Koro gima gini the number of independent candidates gima gini kono parties kendo joma manage parties kendo parties madongo Kenya ka en ni kiketho nomination mar party you increase the number of independent candidates. Matene ni party mora madwani number of independent candidates tima nominations maber. Lakini nyaka wang'e maber ni jo Kenya gin jomo ong'e ratiro margi. Seche moko party otemo matek motimo nomination maber kendo ji ogo kura kendo tulo onge. Lakini ing'eni weche siasa gi ng'ata chiele manyaka landi kata ng'ata chiele manyaka lo kura. Iwacho gani japura na chiel lakini jochiemo ng'eny. Jochiemo ng'eny japur tena chiel. Koro at any given time we have to have one winner. Kendo kibedo gi one winner it means there are other losers. Koro losers gi in one or the other ginyalo bedo ni seche moko supporters gi emo ok no chiewo. Kata seche moko supporters gagi noko ya Nairobi obiro go na kura gwenka. Koro ginyalo wacho ni we atema. Kendo ng'eny gi inyalo fwenyo ni independent candidates ng'eny gi gin jopinye moseyo. Wacho ni jatelo gino di jatelo iromo gino di kao. Debed ni jopinye makoro chwako go signature gimiluongo ni electoral code of conduct. Kendo code of conduct no wacho gik monego bed ni itim kendo gima is gross misconduct kata other misconduct. Kendo one of the things miluongo ni gross misconduct chalo kata harass. Miluongo ni harassing another candidate. Matende ni samose mi nomination tie gik moko onego bed ni timo. Kendo gigo imi obed ni inja party kata inja independent. Matende ni kata ibedo ni inja independent inyalo goli kendo inyalo bedo disqualified nikech gik mitimo. Koro it is not true ni ka inja independent party in gigo kitimo to ok nyal tim ni gimoro amora. Koro kaka independent party imbe in gi ratiro. Emomiyo nawacho ni independent candidates ni it is just a mechanism
of being elected. Lakini the moment my say nomination, koru chalaru. Elens mago magari adeka ochel no. Jojo Asonga kintiere gi miala. Iwacho na paro ni jalony no ni kare. Kom mar woman rep should be renamed county MP, but still obed reserved ne women. Then kaber to med gi pesa. Come on. Pero kama na inya bendo Ogal Brian wacho ni you are watching live from Mathare, Nairobi. Kabende jana machelo Brian uchingo wacho TV mara mugene no makare ka wuoki mara daima kendo twak mola eyo makare. Kata kama no Brian kita no kasadi yo mapio ka pogre kata mnagimano. Wach machelo manyaka bende ni walosi. Kotenre gi ikrok mara IBC ni yiero maduong mabiro. Kaponi IBC obro yiero jomuchung kar kendgi mathuth. Ahinya limo mar 10 piny Kenya. Ingeni ka ono se kata na nyinge gi awach kata ni ka gin nyinge 38 mabende anyalo gi sani mabende osebdo ka chiwo oboke magi kanyakla gi ranyisi biro chalo nade nikech ingeni kose puodh gi IBC nyaka chiwne gi arita kwe makare gin kanyakla gi jolupgi bende parni bende yeka kaponi osepuodh gi mar laro kom 10 piny Kenya achiel kuom gi jalar komno kata mna jalupne kong'ielo rengo kotho bende yiero ichoro kuom thuolo mar ndalo 60. Come on. Mano koro di wach nang. Mano anyalo wacho kako kil. Mano I think it is a legal crisis. Matina ni sani emomiyo IBC must be very robust samagi timo samagi puodho jogi. Kendo kagi puodho jogi nyaka ging'e maber ni article 137 gi 138 wacho ni ngata mochung president nyaka mi arita kwe kendo imiye gi arita kwe ok gi budget ne gi budget mar serikal. Okay, kendo gi budget mar serikal ni achiel kuom gik ma ging'iyo and their health. For example, anyalo paro election mokadho achiel kuom gima ne gitimo en ni kimi ja arita kwe imi nyaka ng'ama ng'iyo ngimani. Daktari mang'iyo ngimani nyaka physiotherapist and psychologist mang'iyo mondo kik ibed gi stress mondo kik ibed gi luoro moro ani nyalo yudo ni ng'eny kuom jomochung ng'eny kuom gi pack gi ma gidwaro. Okay, this is the pack that they want. Mararite iriti kanyakla gi jalupni iriti gi jalupni kendo irito seche 24 kendo irito ofisi irito dalani kendo irito kumora mora midhiye. Koro kidak Nairobi to gweng'i en kokwanyo kaka an koro polise bedo dalani kanyo kendo polise bedo kendo okin kende nyaka jalupni bimiyo arita kwe machalo kamano emomiyo kuma wadhiye ni en kuma wamaka maka chunyo kendo walemone ngata emomiyo king'iyo maber a history I think mar Congo, one of the ways of winning an election is to kill your opponent. Okay, but sani gimatimre ni ka opponent ni onegi kata kilemo ne opponent ni mo ong'ielo rengo mano tiene ni elections bedo postponed gi 60 days. Iluongo ni 60 days after 9th August. Matine ni kata kopuodhi kawuono July. Okay? And then ng'ato tho. 60 days no ichako kwan from 9th August. Okay, mane kaka katiba wacho. Matine ni the earliest ma wanyalo timo en mana October. 9th October. Past 9th October kuneko ka IBC nyalo wacho election. Koro emomiyo ka in ja siasa. Sani hapa ni wachno okelo luoro ahinya kendo okelo good manners. Matene ni sani kitimo election ni ilemone your opponent kendo ilamone your opponent ni kik ng'ielo rengo nikech kong'ielo rengo to weche okethore. Itoni kong'ielo rengo to weche okethore. To bende ka indigeni IBC bende ang'eni nwabedo gi commissioner mar IBC mano Justus Nyang'aya. Ang'eni gin bende kuro samoro ka wan gibro yiero namba komedore nikech arita kimiya arita kuom seche 24 dalani madala dalani kamidake kata kidak bure Nairobi ka. Ingeni magi mana omenda. Samoro gibro timo mar mondo me gibed gi omenda margi. Ber ni budget bende nitie ga moro mong'ere kaka supplementary nyalo ka omenda ye kanyo to medi. Penjo mantiere godo en kotenre gi ndalo mar yiero. Mano chintere ko chikudu marabore. Ng'eni ndalo mana kaka ni wacho seche mag yiero. Ka en orumo saa 11 mane morume ok medi donge. To koro ballot papers gi ranyisi duto te samoro ogai ng'at mane dwaro samoro ok ne nyinge
podi in kacha podi temo manyo to mano mana president kende mano mar ten piny Kenya itemo manyo ni to nyinga ngata chane kani seche bende itemo nikech ballot box chaki dhi ngata chiel kamano seche don koro aneno ka ji biro tiyo godo bende seche mabuora mang'enya seche the more the candidates, the more the number of candidates, the more the time mangato timo kendo ibo fwenyo ni ka wachako ka campaigns ochakre ibo fwenyo ni candidates mang'eny especially mag president one of the things magibo lando go chung margi en kuma gintie ballot paper nikech to gibonge namba karam na magintiere yes IBC regulations wacho ni kapok production mar ballot papers obedo okay the printer nyaka kel a sample okay a correct sample kendo sample ni nyaka ket go jochung temo puodhi kendo jochung temo puodhi nyaka bedgi kaka sample ni chalo okay koro by the time the election jachung moro ngeni ane page 2 kata an piny but in most cases you doga ka ballot papers gi ondik according to alphabetical order okay koro for example ka jachung milongo ni Raila Amolo Odinga owacho ni nyinge modhi chako go en Amolo matine ni odhi bedo gi kind namba mokwongo king namba mokwongo ka ochako gi Raila kata gi Ruto inyalo yudo ka gin kamoro pamoja koro mano one of the ways of making this process to go fast but nyaka wayie adier ni the more the candidates the more the time kata mar yiero kata mar kweno mar yiero gi kata mar kweno to bende naneno commissioner kata bende nosacho ni IBC ni gi timelines magi ok ginyal loko tarik mar yiero mana kaka ni wacho ni chik wacho kendo katiba ondike katiba kendo seche mar yiero kata mana ka rumo saa 11 gi dakika 59 seche go bende mitieke yiero mana ka ipango mana line kende ema bende nowacho ni jomo pango line mibiro yienegi mar mondo mi oyier kata kamano Brian kwa dhi nyime kata mana kwa tieko chenro makamaindi jogo kuma bende ochung' kar kendgi ma bende nitiere e kor gwenge mopogore pacho kendo ng'eni sani koro weche mag siasa dhi nyime kila ng'ato timo mana campaign kaka nyalo mana timo mana kaka iwacho ni kila ng'ato nitiere koda ratiro mare akeni in kaka okila kaponi kata mana kaka sani donino ka welo bende notim jomochung' kata mana ka buche makamago bende pod dhi mbele ji mang'eny ochung' kendo ji pod bo sama wuoy ni ji pod tero barupegi pod gitero barupe jitero ilongo ni supplement for example kan tie nikech sama itimo puodho ni gimolora pani en mana president gi running mate mar gi mano selor koro mar wabunge gi apani the still aliwe mar kapoko rumo to kanose rumo mana week ma watieko ni kendo ngata masani pod tero ywak mare mar bedo mbunge oyiene tero sani kendo sama wuoy ni gima waselor ma waseng'e ni gin candidates 55 motero application mar en mana president mar MCA gi kata mana sama wuoy ni nitie cases ma pod dhi mbele court kendo nitie cases moko ma dhi mbele political parties tribunal ma ji wacho ni an mano nego bedni chama ni oyiera koro sama wuoy ni ji pod to bende gin gi ratiro mar mondo medwok negi kata mana nomination fees mag welo omenda mag welo ma bende nagi chulo omenda mar welo mano itimo at party level koro party ema according to katiba mar party no inyalo wach ni oyienwa dwoko ni kata ok oyienwa dwoko ni lakini mar IBC cha ok oyiene dwoko nikech en revenue gimoro kendo mani wacho makare en ni timelines ok nyal chor okay koro ko wach ni kendo timelines mag IBC wacho ni closure of a polling station matene ni polling station kolor matene ni polling station emiloro polling booth oklor matene emomiyo mulor Justice Chang'aya nokoni ni wanyalo loro polling station koro matene ni inideko olor ni gate lakini kisa donjo kacha to polling booth ok nyal nikech koro nyakitik nikech idonjo kanyo in time machalo kaka bank iloro 4 pm so long as in a bank by 4 pm oyieni
oyeni tie bank kata oyeni yudo service moro amora e bank. Adier to kata mana kuom otiko manyalo den ka kuom ranyisi kata mana kaka duond bura mar ODM na giwacho ni kuonde mabende na gichiwo otiko ma nyalodia na ok gibiro duoko ne jok manochungo omenda magi mag welo kata ka mano bende nosetimore kata kamano ntiere kuonde mabende notime welo mabende omenda makamano koro wachre ni ok biduoki bende nwatimo kata mana Cleophas notimo twak moro kaendi kaluwore gi jogo mabende notiyo gi omenda mathoth sani koro ketogi kama chalo nade nikech ing'eni ka pok notimo kata mana welo ji nasero kata mana ombulu emomiyo naneno ka thoth gi bende osewuok oko kuom ranyisi kata mana wasomo mawuok e gwengewa mag Nyanza ema bende naneno ka koro osechung mar mondo mi gilar kombe kod independent koka mano wasomo kuom ote ka stibro mia pachi mugi kwatiko chenro makama kachako gi mbui mar Facebook Sam Jakomi wacho ni anto an kod penjo ang'o momono jo independent gi dhialoga ng'ata chiel mondo piem kod jo party nikech iyudo ka jo independent thoth to ja party en achiel mamiyo thuolo jo party yombo onego giwinjire aneni ka antiere kayoli Sam Jakom temo wacho ni jo independent koro nego bedi chugo ng'ata chiel to ka wani se chugo ng'ata chiel cha donc koro biro doki kaka party koso biro timina kamano emomiyo ntie ng'amodhi e court sani kendo apani court bumiyo interpretation maber ntie ng'amodhi e party odhi e court mondo court owach ni jo independent candidates nyalo form coalition nikech ng'ini naneno lemo mar ten piny Kenya mane miwacho ntie ing'eni political parties machalo kaka ODM Jubilee gi parties moko gi oriwre pamoja odonje coalition miluongo ni Azimio UDA gi parties moko go oriwre to donje coalition miluongo ni Kenya Kwanza koro gima ja Kenya ni odhi e court mondo court owach ni wambe kaka jo independent omiwa ratiro mar donjo e a coalition of independent candidates lakini in my own opinion nikech court bebo wacho wachno but in my opinion na wacho ni the moment uriuru kaka independent candidates you've already become partisan nikech independent candidate the concept mar independent candidate ni ija chunkendi okay ija chunkendi matene ni independent candidates koriwre nikech of course oyeni riwruok kendo oyeni wuoyo uriworu to chugo ng'ata achiel uchugo ng'ata achiel lakini sama ng'ani tero nomination paper mare ok ndikni ni jogi ema oriwre ne jogi otere kaka en koro in the background samu go ground samu udhi campaign koke wacho ni wan kaka jo independent candidates wasetero ng'an lakini ka gindikre piny magitero nyinge kaka jo coalition timo cha mano chik okoyie mano okang' makamano bende kamana kaka ni wacho naneno jogwe kwa bende chung independent jochung kar kendgi lemo mar ten piny Kenya ji 11 naneno kosebiro kanyakla ka bende giwacho ni gidwa chugo ng'ata achiel kanyakla gi jalup na kendo okang' makamano osechopo kanye kata kamano bro luwo wach makamano Barakuku George wacho ni iwuok thim licho Inga Migori County penji na jalony mok jalony ma wakili Brian mabende wantiere godo to bende in mana jalony dwach kamano nikech ilonye nonro mar siasa owacho ni penja jalony ni to be independent candidate ka namba gi oyombo gi kwan mang'eny e bunge to gin ka gikalo a vote of no confidence to neither speaker kata president akeno temo wacho ng'o kanyo apani gima jawinjo no janeno wano temo wacho en ni nikech ng'eni jo party mosebedo elected kowinjo jo party nyalo go kura mondo gol speaker kata mondo gol president kata governor okay koro gimotimo pinyo ne jo independent candidates or independent elected members can they also pass a vote of no confidence against the governor or even the speaker duoko matin ni kaka nase wacho independent candidate the moment isedonjo e bunge kata isedonjo e county assembly imi membership number kendo ka in member ka in ja Homa Bay County e Senate imi member number 43 matene ni in gi ratiro machalare gi jo party moro koro unyalo riuru kendo unyalo go kura nikech sami go kura cha ok ng'ini jo party mage mogo kura ing'eyo ni member mane mogo kura okay koro a majority independent assembly or parliament can pass a vote of no confidence, can pass a bill
Matene ni gimora mora ma jo party nyalo timo e bunge, gimbe gi nyalo timo. Ero kama na inya. Brian Onyanga neno ka Roslyn Corazon wacho ne omor gi duoko mar wakili, oneno chenro kuwuok achiel kachiel New York. To Roslyn New York kanyen sada, pane sani nego bed ne onindo. Kaka mano wakili, achiwo ni thuolo mar chiwo pachi mugi kaluwore gi thuond wacho ma bende nwatwaki okinyi makawuono. Kamanero kamano. Daher munda kon jowinjo marwa ni wadhi e yiero, kendo yiero ma wadhi ni en yiero ma en yiero mar ariyo bang' kane wasekadho katiba marwa. Kendo katiba marwa omiyo ratiro mar gone kura ng'ama wadwaro, ok chama ma wadwaro. Matiende ni an gima daher munda konu en ni sami yiero ng'ato kik iyiere nikech chama mihero emo yiere. Yier ng'ato nikech ipani en jatelo manyalo kelo ratiro kata nyalo kelo dongruok ne nikech kigo kura ne party will not be responsible for gima ng'ani otimo. Koro daher mondo akoni ni kiyiero ng'at manie party kata kiyiero ng'ama ni independent, kik iyiere nikech en independent kata nikech en party. Yiere nikech en gi sera maber kendo en onyalo kelo ni ratiro kata dongruok e tich ma inene kidhi miyeni. Ero kama na inya Brian kuom paro maliw. Kata kamano weso moko kuom ote kapok atiko chenro makama endi nikech ang'eni thothu koro bende sani urito ngolo. Ramogi TV amor kod twak an jagod kwach David Kouko. Hello Ramogi TV. For those collecting signatures, what can assure the voter that votes can't be rigged since they're taking photos of IDs? Ramogi TV twak ler ma Alan Jakakimba ka antiere madhare. Umajare dodira iwacho ni winjo twak yo makare kiwuok namba kodero en gima ber ka ng'ato ochung' kende nikech mano en ratiche. To dong ratiro gi bende nitiere katiba. Ratiro gi nitiere katiba kendo nyaka wang'e ni all Kenyans have equal rights. Kati ibed ja independent, kati ibed jathum, kati ibed ng'ata. In gi rights ma equal gi police, gi judge. We have equal rights even with the president. Ero kamana inya Brian, wakili Brian aguni ero kamano kuom bire studio chima kawuono. Ero kamano. Ne inya kora mgajua ngin benda aguni ero kamano kuom kete e TV mara Ramogi twak mokwongo chenro maru pinyo kinyi makawuono ka bende thundu wach maru duche makawuono na gin mag jochung maonge koda duond buche ma bende ong'ere gi dhongere kaka independent. Koka mano gi kanyi makiluwa e twak okinyi makawuono chenro pod iye lach. Gisano dhi kayo matin kata kamano chenro ma bende biro bang' ma kaka pile wang'eni chieng' tich abich wantiere gi kidieny mar ng'e jothumbewa. Aneno ka jathum osedonjo kaponi neno posters magwa ma bende nwake e mbui magwa mago mag Facebook, Twitter, Instagram. Ingen jathum ma bende okinyi makawuono wadbiro bedo godo. Wadhi bedo gi Calligraph Jones. Bang' ma indi Cleophas Oluoch dhi bagon watwak. Kete mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu.